makawuono wadonje weche mag somo. Jokanyo mag somo mopogore opogore biro chwalo paro magi e nyim Aput manoyier gi jatend piny Kenya William Ruto chakre wuok tich mar juma makiny. Aputno manomi dweche 6 mondo mi ochok pach oganda kendo gol duoko osetiyo kuom ndalo ma ok tin ne 60. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Jokanyo mag sekta mar somo gikone to koro dhi chiwo paro magingo ewi weche mag somo ma pacho kae nyim Aput mane oyier chakre wuok tich mar juma ni. Wuok tich e seche mag okinyi, Aputno biro choko paro kuom riwruok mag jotend jopuonj primar Kepsha, riwruok mar jotich mag mbalariany mag ji giwegi kod riwruok mar mbalariany mag ji giwegi. Wuok tich e seche mag odiechieng', Aputno biro bedo kod twak gi riwruok mar jopuonj madongo mag skunde sekndar Kesha, riwruok mar jopuonje marango jopuonjre man kod ng'ol Kusnet, kaachiel kod riwruok mar jopuonje mag sekndar Kupet. This presidential working party, the task force, really is timely, appropriate and fitting. Chieng' tich ariyo okinyi, gibiro twak kod duol mochung' ne rango weche mag somo e mbalariany, kaachiel kod jokanyo mag kuonde tiegruok mag tije lwedo TVETs. Jokanyo mag kuonde tiegruok mag tije lwedo ne oseketo e andika lokruoge ma gidwaro kotudore gi somo. Moko kuom lokruoge ma gigombo en ni mondo duol machiwo thuolo ne jopuonjre e mbalariany oranga kaka jopuonjre ma osetieko tiegruok e TVETs nyalo riwore kod mbalariany ma pacho kae. Bende gidwaro mondo piny owacho ber somo mag tudruok e yor lony manyasani ICT e TVETs duto ma pacho kae, kaachiel kod keto lokruok e chike mitiyogo e yiero jokanyo mag board mar TVETs e kind mamoko. Riwruoge mag mbalariany mag piny owacho kod mag ji giwegi kaachiel kod riwruok mar skunde ji giwegi bende biro chiwo pachgi chieng' tich ariyo odiechieng'. Tich adek, riwruok mar jopuonj mar NAT, duol machiwo thuolo ne jopuonjre e mbalariany, duol mandiko jopuonj TSC, duol mochung' ne chiwo hola ne jopuonjre mag mbalariany, duto biro romo kod Aputno mondo gichiw pachgi ewi weche mag somo ma pacho ka. Dweche ariyo mokalo, gisebedo ka gikawo paro kuom jopiny mane ogolo paro mopogore opogore ewi weche somo. It's expensive due to the practicals that we are carrying out. Our parents are somehow not able to manage the expenses for the practicals. Please, I ask the government to please improve on those internet so that they can help some places to have internet so that the CBC can go on. CBC is good. Giwacho no gidwa lalo ndalo magisebet ka gisomo e skunde kaka jok mosechopo e class 6 monego tim exams, wacho ni ok gidwa lalo kinde magisebet ka gisomo CBC ni. Nyithindo wuoyo, jonyuol wuoyo, everybody nyanga mano ko dhi skul yimo bi wuoka. Sirikal mondo tim tije. Aputno ne ochako tich dweche ariyo mokalo, kendo gin kod dweche 4 kende mondo migigol duoko kotenore kod somo ma pacho ka, ahinya to wilai manyien mar somo CBC. Judith Omondi, Ramogi TV.